Asebiro Yesuna Akulora ni komanda jaler Atingo bada Tanyisi mar surrender. Hallelujah. Adoko ni asechiko kamano. Seche machalo kamagi. Oda her mondo Wach Nyasaye kod chakwachne. Kamaro ma intie kulwi piny mondo Wach Nyasaye Omiyo Nyasaye duong'. Duong' kod pak kod ni polo malo Jehova. Nyasaye ma jachwech polo kaachiel kod piny. Nyasach Ibrahim, Isaka kod Jakobo. Ine Nyasach Shadrach, Meshach kod Abednego. Nyasaye manyalo gik moko duto. Nyasaye manyalo kweyo mach. Nyasaye manyalo ting'o jogene malo kagolo gi e buru. Nyasaye manyalo chango jogene golo nyaka e ward mar ICU. Inyalo gik moko duto Nyasach kwe. Seche machalo kamagi bed kodwa roho mari mondo tawa. Wachni kodhi por Nyasach kwe obed kod teko kendo mondo mi okony ng'ato mabiro neno wachni. Duong' kod pak kod ni polo malo e nying Yesu ma Jawar. Amen. Iluonga ni Pastor Sam Boyi. Ai kanisa miluongo ni Cathedral of Praise. Nairobi kamoro ni Imara Daima. To kuom nyuol mara onyola Homa Bay County, Ndiwa Sub County, Asembo Kanyikela, Ranganya School. Antie kod wach ma Jehova omiya seche machalo kamagi. To wi wach madhi wuoyo kawuono en ni Winjo Wach Kod Timo. Winjo Wach Kod Timo. Adhi somo buk mar Ruodhi mokwongo 17 matindo 7 nyaka 16. Mowacho kama. Kendo bang' ndalo moko noyudo aora odwono nikech koth ne onge e piny. Kendo wach mar Jehova nobirone kowacho, wuogi idhi Zarefath e piny Sidon, idag kuno. Ne asechiko chi liel man kanyo mondo opidhi. Minowa nodhi Zarefath, kendo kanobiro e dhoranga dala, ne chi liel ne kanyo kodondo yien. Mino luonge mowacho, asayi dakiomna pi matin e agwata mondo amodhi. To kanoyudo odhiyo mar omogo, noluonge mowacho, asayi kelnae kuon matin e lweti. Nodwoko kaka Jehova Nyasachi entie, aonge kuon, to mana sanja mar mogo e dak, kod mo matin e agulu. Kendo ne adondo yien 2 mondo adhi alose ni an gi wuoda mondo wachame kendo watho. Eka Elija nowachone, kik iluor, dhi tim kaka iwacho, to ilosna kuon matin mokwongo mi kelnago. Koro eka ilos mari in kod wuodi. Nikech Jehova Nyasach Israel owacho kama, mogo me dak ok norum, kata mo me agulu ok norum, nyaka ndalo ma Jehova ooro koth kuom piny. Mino dhi motimo kaka Elija nowacho. Kendo ne wuon kod Elija kod ode nigi chiemo ndalo mang'eny. Paka 6 wacho kama. To mogo me dak ne ok orumo, kata mo me agulu ne ok orumo, kaka wach Jehova obet manoluwo gi dho Elija. Muma wuoyo kuom janabi miluongo ni Elija, jatich Nyasaye. To kaka asewacho ne wach mada wuoyo ni Winjo Wach Kod Timo. Nyasaye nowuoyo kod jatichne Elija e diere ruoth moro miluongo ni Ahab, mane jaod Jezebel.
Momoch Nyasaye noloso kod Elija mokone ni higni 3 kod nus koth ok bi chwe e piny, biro bedo kod oro. Ubiro bedo oro makata mana le ok biro gima chamo. Piny biro bedo kotuo, kata chiemo ok bi nenore. To manyiso maber ahinya ni Elija Nyasaye nokao thuolo mar pidhe. Elija Nyasaye ne pidho makiso maber to wacho ni kuonde moko winyo mane kilo ne chiemo. Nyasaye no miyo winyo chiemo to winyo kawo tero ne Elija. To Elija chamo. Nikech ne jeti Nyasaye mane Nyasaye tiyogo, kendo ne winjo dwond Jehova. Ber winjo dwond Nyasaye kiwuotho kod Nyasaye. Nyalo konyo piny, nyalo konyo oganda, nyalo konyo ng'ato. Ka kethruok dhi donjo e piny, Nyasaye wuoyo kod jogene mondi, okonegi gima biro timore. Miyo Nyasaye nokone Elija nikech richo mantie e piny, richo mosekel kod Ahab ruoth Israel, omiyo sara adhi to koth. Koth en gweth mar Nyasaye. Ng'ama kia Nyasaye to paro ni jojiw koth ema kelo koth. Kone koth en gweth mar Nyasaye. Nyasaye ema kelo koth. Ka ji olamo Nyasaye maber, Nyasaye gwedho piny. To ka ji owe Nyasaye, Nyasaye jwang'o piny. Nikech piny ma konyruok mar ng'ato ka ng'ato nitie. Onge ng'ama konyruok ne aka moro ma ok piny ka. To ng'ama geno Nyasaye, konyruok ne piny kendo apolo malo. Nikech Elija be koth ne kono apolo seche ma koro piny nomoko, ma piny onge gimoro matimre. To mbache nokone Elija ni aori kuom chi liel moro. Nyasaye mwacho ni Nyasach mond liete gi nyithind kiye. Nyasaye oro mond liete sana gi nyithind kiye. Aori kuom chi liel. Mama ne nyathi achiel. Man kod thagruok gi chandruok. Mong'eyo ni en gima odong' e ode chieng'no, en modhi chamo to tho. Ke chiemo onge piny. Nyasaye osiko ng'ato mabiro reso mama ma chi liel gi nyathine kama entie. Ne ok ong'eyo Nyasaye osegolo ng'ato madhi rese. Nyasaye en Nyasaye mapidho mond liete gi nyithi kiye. To kone Elija ne dhi Zarefath, idhi iro mama moro ma chi liel. Asechiki, mama asechiko. Odhi riti to in be asechiki, dhi ire. Idhi iro konyruok kuom mama. Adwoko ni Nyasaye erokamano nikech konyruok inyalo kuom ng'ato moro mikia, bende ne pok ineno, bende ok ing'eyo, bende ok ipar. Samoro nyalo bedo kata ng'ato moro michayo, nikech mond liete ji ochayo mang'eny. Ng'ama ineno ka gima taka no, ka gima ok romo no, kare mi Nyasaye oseiko ni konyruok ni dhi kanyo. Kik ijar ng'ato. Nikech Nyasaye timo hono, to nyalo timo hono gi ng'ata ma ji opa. Mowacho nokone Elija, dhiyo. Nowinjo dwond Nyasaye, kendo nowinjo maler, nokopingo. Be ok omedo gi kiawa, to dwaro bedo Nyasaye dir mahero kuom chi liel. Nokopenjo kata kamano, nokomedo gi kiawa. Nowinjo dwond Nyasaye, to kod Nyasaye malamo kendo tiyone. Aja winjo ga dwonde. Ber winjo dwond Nyasaye. Aja winjo ga dwonde, to gima Nyasaye osenyisa en ga gima ber, to dhi tiyo. Nikech kano wacho ni koth ok bi chwe,
Mowacho malar ruoth mar Israel chako manyo Elija. Ni Elija mokuongo piny. Nyasaye okawo Elija mopando. Mondo mi kik oyudre, nikech koyudre ting'eni jatich Nyasaye onyalo loso Nyasaye kel Nyasaye kel koth. Esa kore ng'ana dhi pando. Adhi pande kama ok obi yudre nyaka higni 3 gi nus. Mondo jogo ng'e ni kare Nyasaye manyalo. Mowacho ni chi liel ema Nyasaye notiyogo dhako mocha. Iwinjo kowacho nang'o? Ni to an gima an go kawuono en mana madhi tedo. Adeno mana yien adi 2 tadhi tede tajame gi nyathina gi wuoda to watho. Matene gin gi hikre mar tho, gidhi rito tho. Nonge gino moro amora. En ong'e ni tho emochuodo nkuru kendo gi tho. Nen oro gi kech mane nego ji tho. Kwene bong'e ni karango madong' matin ni. Ma en mana madhi chamo gi wuoda to watho. Yien 2 kende romo kolor mang'eny nikech mang'eny kadhi wene ng'a. 2 gi kende kwasetedo go machamo rumo to wachamo to bas warito tho nikech ka modo yien mang'eny dhi konya gang'o. Abo wene ng'a. Odondo mana matin. Kada koni ni gima tin ma ng'ato neno ni tin e lwete no. Ka Nyasaye odonje. Kata kitiyo ni chamo msara matin, Nyasaye odonje msachi no. Jibiro no kagima ni ng'ato pa chamo pesa millions. Nyasaye dhi gwedho lweti. Dhi gwedho tichni. Kinga mong'eyo Nyasaye. Puodho moro ni goma matino, urundu ni moro mepuro. King'eyo Nyasaye, puodho no biro pidhi. Nyaka nyithindi te. Ohandi moro kete kiosk kamoro, kinga mong'eyo Nyasaye, ohala no biro pidhi, machulo nyaka pina school fees. King'eyo Nyasaye. Mwachini mama nochini adhi adondo, mana 2 kende. To watho. Dondo yien matini noikore mar dhi tedo. To kare samoro dhi ikore mar dhi tedo, nokia dhi romo gi Nyasaye kamo dhi ikore ni. Sami pango weche ni. Nyasaye nyalo donjo chenro min gogo. Kikia. Onyalo oro ng'ato kuomi. Oro Elija janabi kum chi liel. Samo dhi dondo yien. Okeni kare yien modonjo nitie kod gweth e iye. Yien ne dhi nyuolore. Yien ne dhi pidhe nyaka higni gi rum te. To ok obi neno tho. Be ok obi ng'weyo kata tho. Muma wacho ni kano oseneno tho, Nyasaye oneno ngima. Kuonde ma ng'ato nyalo neno tho kit ngimane, to Nyasaye neno ngima. Ng'ato nyalo neno chandruok kit ngimane, Nyasaye neno gweth. Ang'eni ka nitie oro to kata pi ne onge piny. Mama chono koni emna gi mo moro matin to gi mogo moro matin. Mo matin to gi mogo matin. Ado nyisi ni kana jatich Nyasaye biro mokone, to mama ne nogolo chunye oko. Mokone maber kaka en. Moyangore ne. Mokone ni an to an gi mogo matin. To mogo man go matin ni nitie nyaka mo moro be matin. To koro gik man go matin gi ni mogo makete dak matin ni to gi mo man gi agulu matin ni to gi wuoda gi an oromo jadi to mana sani kende. Ogolo chunye oko temo nyiso janabi ma Nyasaye. De nyalo bokone to dhi tim kama. Kelna mana pi matin amodhi.
To kano wuok no dhi kelo pi, to janabi jakonte iwinjo akwayi kendo tim kama, to kelna kuon be matin e lweti. Yani Nyasaye gwedho gima tin no. Kikine Nyasaye biro gwedho gima duong'. No, ochako gima tin no. Kelna mana kuon matin e lweti. To kikelo kuon no, to mwacho nang'o? Jatich Nyasaye nokone ne ya. Ni kik iluor, dhi itim kaka iwacho. To ilos na kuon matin mokwongo mikel nago. Koro eka ilos mari kod wuodi. Ende kana winjo wach Nyasaye to wacho na dieri. Okana gima ng'ano biro ira. Be gima dwaro akia to wacho nang'o? Akwok alos ne. Nokopinge. Ji mang'eny ohero penjo wach Nyasaye to bed adier. Be nyalore. Ditim adieri. Nokopinge. Owuok. To kono ni kiselosona. Tek itim ang'o? To ilos na kuon matin mokwongo mikel nago. Koro eka ilos mari kod wuodi. Nikech Jehova Nyasaye Israel wacho kama, mogo medak ok norum. Kata mo me agulu ok norum nyaka ndalo ma Jehova oro koth kuom piny. Ang'o meno Nyasaye ok nyalo timo gimoro kit ngimani. Moche ni Nyasaye, Jehova Nyasaye osewacho. Mama nokopingo, nodhi mokelo. To mwacho ni kano okelo ne jatich Nyasaye, to mwacho ni nochiemo. Jatich Nyasaye nochiemo, nyathine nochiemo, negi chiemo gi te. Manyaka ne koth oduogo e piny, chiemo ne okorumo. Hono mar Nyasaye, jomoko wacho ni ndalo gi tinde onge hono. Hono pod nitie timre nyaka kawuono. Ajie kuom Nyasaye mangima mantie polo malo. Ni pod hono mage pod timre e piny kaka sane. Ng'at moyie kuome mokawo chunye moketo kuom Nyasaye, mogedo ne kuom Nyasaye, hono nyaka timre kit ngimane. Onge gima pek, to onge gima tek. Emane opek kendo tek, nikech dhano bende mondo tigi pache wuon, kagwe Nyasaye, giko Nyasaye tenge. Kar mondo muoth Nyasaye Jehova, gi kaka wach Nyasaye wacho, en nono tim kaka en wuon pache paro. No hoyo, atim kama. Awinjo ka ji mang'eny wacho ka ni Nyasaye konyo ng'ama konyore kende, en e muma mane. Ng'ama ong'eyo mondo mnyisa to en muma mane, muma mating'o ni, muma ma an go mondo kini muma maler. Muma ni, onge kama ni Nyasaye konyo ng'ama konyore kende. Pokra neno, asesomo mondo chakruok nyaka fweny. Poka rodhno, gi kama wacho Nyasaye konyo ng'ama konyore kende. Onge. Awinjo ka ji wacho ka gini Nyasaye konyo ng'ama konyore kende. En e muma ni. Nyasaye okonyo, nikech kinyalo konyori kendi. Haja mana ma Nyasaye obiro konyi. Tijalo. Nyasaye dwaro ng'ama ok nyal. In kinyalo kendi, mano teko ni wuon. Gi pachi. Emi nyalo go. Nyasaye ok dwaro mano. Nyasaye dwaro ng'ama ni kod rem. Ng'at monyalo konyo chakre nono. Yogo kabisa. To kata ka in go to in gima tin, tigi geno kuom Nyasaye no obiro medi. Mana ng'ama Nyasaye odicho. Jije kwa no tho. Ji mang'eny. Oseneno tho kabiro. Ma en chunye sobok ni ai ali tho ka. Nyasaye wacho ni kaseza miseneno tho no. Sechego ema ni bodonje. Mane sama Nyasaye dwarie. Mondo mine duong' mare kachiel kod teko mare. Mane sama Nyasaye limie. Samin koro ka koro gimora mora ok jalre. Weche osekwamo. Gimora mora osemoko. Onge gima inyalo timo. Mine ka dhano sijakonyero. Wang'i to moko konya nyal. Ok owuok kanyo. Kuome ne rawat. Koni mane samone ilokri kuom Nyasaye mingi Nyasaye. Kilokri mingi Nyasaye. To Nyasaye biro kelo lokruok e ngimani. To jatich Nyasaye moro mane okone ni idhi tho. Mwache nolokore kano tuo, mohewore,
olokre mong'iyo korot ipien kama noninde molamo Nyasaye moywakne mokone ni Jehova parie masetimo te, parie kase wuotho kodi. To ka jati Nyasaye mano biro kone ni tho wuok kamoro Nyasaye chako kone ni pana dogi kone na mede higni 15 mapod inge piny ka. Mano ng'at mowuotho kod Nyasaye. Nyasaye nyalo pari eseche ma piny tek, eseche mimoko, eseche mikwamo, eseche ma gik moko ok wuothi, gik moko ok sudi e kit ngimani ochung'. Onge gima sudo kata matin. Pachi lal. Kiwuotho tikwano mana lweti. Iwuoyo mana kendi jotine ng'ane jalo tinde wiye osewichore. To wiye kowichore, chandruok ma in go gi paro ma in go miyo ji neno ka gima wiye wichore. Sechego ema deno ilokrie idog kuom Nyasaye, iwuo gi Nyasaye. Sechego ma Nyasaye parie, nikech obiro ne seche machalo kamago. Nikech onge chandruok nitie, ng'ato kuom Nyasaye ken ji nigi chandruok nitie, to Nyasaye rito mondo mi ng'ato owach chandruok mare, oful chandruok mare, odhi owach chandruok mare maler, ogole gi kukune maiye, gi chunye maiye, to wache. Teka wach Nyasaye biro donjo kuomi. Nikech owek wacho gi chunye maiye, wach Nyasaye biro kuke do janabi. Mokore ni Nyasaye wacho kama, wach Nyasaye wacho kama. Nimogo medak ok norum, mome agulu be ok norum. Nikech no wacho gi dhoge maiye, owacho gi chunye maiye, gi dhoge. Maya adiera ma an go. Makara Nyasaye mi polo malo benani maya adiera ma an go. Nyasaye donje chuny jatichne mokore ni kone kama. To wach Nyasaye, momwachi ni wach Nyasaye ok nolware lo mako timo tije. Wach Nyasaye biro to bire samo wijore to ok nolware lo mako timo tije. Adoko na Jehova erokamano. Kech Nyasaye manyalo gik moko duto. Onge gima pek manyalo tamo Nyasaye no. To dwaro mana ng'ato oritore kendo moikore mondo mi chunye orom gi wach Nyasaye. Nikech ka chunye orom gi wach Nyasaye, eka wach Nyasaye biro donjo e chunye maiye. Tibiro kawo wach Nyasaye no to lokre kit ngimani, olokre obedo achiel mar ngimani. Kata weche tek, to ibiro maloyo. Wer moro nowero ni kata lweny tek nga, kata richo butona, maga weyo ne Yesu e msalaba. Nikech chopo kama in iwuon ok inyal. Iyudo ka pek nitie, ok inyal. Koro iwene mana Yesu kende manyalo. Emomiyo mawachoni obiro mondo mi okaw msigo marwa. Obiro mondo mi okaw msigo marwa. Nikech mzigo no pek ok onyal ting'o. To en owuon to nyalo ting'e. Mana kwami Nyasaye thuolo e kit ngima. Gin ji adi moikore mondo winj wach Nyasaye, mondo mi okaw wach Nyasaye, mondo mi osoyo dho chunygi ma iye, to luw Nyasaye kalure kod wach Nyasaye. Makata kila Nyasaye tiko Nyasaye wachni ma usewinjo, wachni wacho kama. To Nyasaye ang'e ni inyalo timo nago, to anyalo loyo. Mana nikech wachni. Wach Nyasaye no kikawo, akore ni onge gima nyalo bedo mapek kata matek e kit gima ne manyalo loyi. Ki Nyasaye no nitie.
Gik moko duto piny kane tie kod sagi gi kindegi. To onge mabiro siko manyaka chieng'. Gite ibiro rumo. Adwoko ne Nyasaye chwero kamano. Kech seche machalo kamagi. Tango alame kod ng'ato moro mosewinjo wach Nyasaye. Makendo nyalo bedo kod yie ni Nyasaye nyalo timone maber. Nyasaye nyalo gwedhe. Nyasaye nyalo change. Nyasaye nyalo wene richone. Nyasaye nyalo pare. Nyalo gole kama diny. Kama omoke. Kama okwame. Kama koro onge ng'ata monyalo ng'iyo. Seche godo ni Nyasaye king'iyo. To jam ng'ono kendo Nyasaye maber, obiro timo maber. Obiro romo kodi kaluwore kod dwaro mari. Don't alame gi ng'ato sechego. Kamoro amora mintie, kwayi mondo ikul wi piny. Okwa Jehova. Kul wi piny mondo olam. Nyasach kwe. Nyasaye mangima, Nyasaye majaber. Ber ni osiko manyaka chieng'. Nyasaye majakedo. Nyasaye majalweny. Nyasaye majaloch. Onge gima tek ma ok nyalre kuomi. Duto nyalore. Miya apako nyingino maber kina miyi duong'. Kang'e ni Nyasaye majaloyo. Janeno moseneno wachni kwalano Nyasaye kendo owinjo wachno maler. Alamo Nyasaye kweni mondo irome kode kaluwore gi dwaro mare. Dwaro moro amora ma en go Nyasaye kwe. Nikech dwaro to ng'eny Nyasaye. Obed dwaro mag mich mag chuny. Obed dwaro mar gweth mag pinyni. Obed dwaro mar chang mar ringruok. Obed dwaro mar pesa. Obed dwaro mar ohala. Obed dwaro mar keny. Nyasaye akawo gi kendo gi lweti. Mondo ipar gi Nyasaye kwe titimne gi maber Jehova. Nikech Nyasaye manyalo. Duong' odog ne polo malo. E nying Yesu majawar. Amen. Adwa lame ng'ato kendo machielo mondo akaw Yesu. Mondo yud Yesu kaka jawar mare. Kamano ma intie. Kiwinjo ni mondo idwaro mondo ikaw Yesu mondo mi owar dhoot chunyi. Waro ok tek. Ji mang'eny makawe to keto complications mang'eny. Mwacho ni kiye gi chunyi ma iye kendo ifulo gi dhogi ni Yesu ne Ruoth. To nowari. Ina keto yie kuom Yesu. Ti wacho gi dhogi. Kwisha. Okay, complicated. Kada ni mondo ikaw chunyi ma iye ket kuom Yesu. Ti wach gi dhogi. Yesu ne Ruoth. Sewari. Wach kama kaka ne wacho Ruoth Yesu. Aseyie gi chunya ma iye ni nyalo kendo iwaro kendo ichango kendo iketo thuolo kendo igonyo. Abire nyimi. Abiro iri seche machalo kamagi. Ang'eni in Ruoth Ruodhi. Ang'eni in Wuod Nyasaye mano biro mondo mi ores piny. Resa kawuono. War chunya kendo ng'wona richona te. To analuwi kendo natimi. Aduoko ni erokamano. E nyingi Yesu majawar. Amen. Aduoko ni Nyasaye erokamano. Adana mi namba na 0722 944 623 nono abiriyo ariyo ochiko ang'wen auchiel ariyo adek. Namba no kigoye to abiro mako. Kido kaka mako maybe an mabur gi simu kata adich kamoro to kichaki goye tabiro mana mako. Emani atemo discourage mondo mikiki flash ke ji flash mang'eny. To sama ji flash ikiane gochne ng'ate venga. Koro waga simu. Ti wach kamino ndo akonyre korka wach Nyasaye to wabiro konyore. Nyasaye biro donjo
e kind wach mabiro poro kendo biro timo maber. Duong' kod pak kod Nyasaye e polo malo, aduoko ne erokamano. Ime Nyasaye ogwedhi, ibed kod kwe. Amen. Shalom.